Tieko chilo makamago poko mako mach pachoka kapin Kenya choko mana taka matine tan 1,000 mag taka go higa ka higa. Mbalariany ma Meru oyawo senta mar choko taka mag masinde kama bende jopuonjre biro yudo thuolo mar loko moko kuom taka go obeda mwandu. Ray Polo nigi ler ewi chenro no. E kinde ma inyiewo masin molos kod lony manyasani kaka kompyuta kata simbo ong'we yamo, ber mokelo e tudruok samoro nyalo dino wang' e rach madibedie ka masindego okethore. Piny Kenya nopuodho kendo keto e tim chike matayo loso, ng'iewo kod uso mag masinde. Chikego dwaro ni jolos masinde nyaka ler gik magitiyogo e loso masindego kod kaka gik motigo nyalo ketho alwora. Bende nyaka giyangi yore makare mag wito masindego poni gikethore kata ndalogi orumo. Kata kamano, achudhe pod yudo rode mag chwalo masinde ma ok opuodhi pachoka. Majority of them have been coming as disguised as donations, and we also have defective devices that have been finding their way to this country and evading our authorities. Jolony wacho ni Kenya choko tan 1,000 mag taka masinde higa ka higa kaluwore ni thoth ji poko yango kuonde ma ginyalo wito e takago e yo makare. In terms of volume as at now, it looks small, but in terms of toxins and damage to the environment, it's huge. Mbalariany ma Meru University of Science and Technology oyawo senta mar choko taka mag masinde. Mbalariany no emokwongo chiwo tiegruok e wi yore makare mag loko taka masinde mwandu kod witogi e yo makare. What we are going to do as a university is really to go and now look at this fund which has been dumped as useless to get the real things that can still be recycled and used. Senta manyien e Mbalariany ma Meru biro chiwo thuolo ne jopuonjre mar kolo lony e masinde mowiti ka gijiwo tiegruok margi. The technicians that we are training here, they will get to the villages. They're going to get to our organizations, companies, and help in mopping up waste from these institutions. Tend Meru University oyango ni gibiro yawo kar loko taka mwandu mar jiwo lony ne jopuonjre. We want to get into manufacturing as a country. And when you bring these old computers here, old phones here, the students are able to break them out and check. When we are teaching them something about electronic, they check. And the process be able to see how the science of really putting up the whole system together. Jokanyo geno ni tuak e wi chike mag wito taka mag masinde biro jiwo chenro mag kedo kod chilo mag masinde manyalo kelo midhiero. Once we have that as a law that governs e-waste management, producers of electronic devices will bear the responsibility of managing end-of-life treatment and disposal of e-waste, and that is, it is anchored on the producer pay principle. Ijiwo jopiny mondo ochwal taka mag masinde kuonde mowinjore kaka yor reso alwora kuom chilo makamago. Ray Polo, Ramogi TV.